thieth. Thieth opogore, nitie bone marrow transplant, nitie gene therapy, but ineno mago pok ochopo Kenya ka. Koro Kenya ka chieng' ma koro wawach ni koro wate wachung' wawach ni water lakteche odhi opuonji mondo oduogi otim bone marrow transplant Kenya ka biro timore. To be biro dok piny. Nikech ibiro neno e social media mang'eny ji kwayo pesa konya mondo ater nyathina otimne bone marrow transplant. But ka pok itero nyathi mondo otimne bone marrow transplant, nyaka ing'e ni nyathini kodhi obiro duogo koso koduogi. Laktar mane miwuothogo ema nyisoga nyathi ka nyathi kata ka janyuol ka janyuol. Nyaka imany laktar muwuothogo nikech ema biro nyisi ni nyathini ni ameno ka sani nitie koka otuore mang'eny. Emomiyo chon niluongowa ni jomidekri. Ting'eni ng'ato koluongi ni jamidekri ing'eni mano ng'ama osenegi nikech owacho ni ionge ho, onge kumidhiye. Koro kamano koka niluongowa e ward. Kendo iwinjo ka nas omor. Jomidekre ka gin kanye?